Ni jotend din Anglican ma pachoka koro dwaro mondo Josiasa okung dhogi ahinya e kinde ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' mabiro. Bishop mar Anglican Diocese ma Nyahururu, Major Retired Samson Gachathi, wacho ni e kinde ma piny Kenya ikore ne yiero mabiro, jotend siasa were gi weche mag athuye nyayo lweny e kind mamoko. Bende omedo ni luor nyaka mi katiba ma pachoka kod ratiro mag oganda mag nyayo ka ginyayo achiel mar oganda jo Kenya. Asante sana. Asante sana. Incitement and violence. Political affiliation is a constitutional right, whether you are in 2-term or 1-term. Incitement and violence cannot be condoned. Political affiliations is basically each one of us right, but it must never override respect for human dignity or national unity. Leadership, therefore, must be exercised with restraint, accountability, and genuine concern for the welfare of the citizens of Kenya.